Jatend migao mar apeyni Kipchumba Murkomen oyango ni migape dhi kawo bunge mag gembe mayudore kar chung' od bura ma Suba North kendo gidhi pidhe yiende tielo $3 kaka yorno mar konyo e bero alworano kod kedo gi pek ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Ma oyango e chenro pidho yien ma bende notim e kaunti ma Migori. Ali Abich nigi mathoth. Chenro mar pith yien e kaunti ma Homa Bay ne otere bunge mag gembe ma yudore kar chung' od bura ma Suba North mano pidhe tielo mag yiende 100,000. Chenro ma bende ne otele kod jatend migao mar apeyni e pacho ka Kipchumba Murkomen. Tunajua kwamba tuko na janga taifa letu, na hiyo janga imetokana na ile shida ya tabianchi, ile inaitwa climate change. Lazima sisi leo tupande miti kubadilisha ile climate yetu yenye tuko nayo kama taifa. Na hii sio ati itakuwa ni kazi ya wizara ya msitu peke yake, hapana. Hii ni kila mmoja, kila Mkenya. Bunge mag gembe en achiel kuom bunge kaunti ma Homa Bay mani kod kwand yiende mani piny ma okel kod wach ng'olo yiende aoyaye ka Murkomen ne oyango ni migao mare no koro dhi kawo bungu no kendo gidhi chung' e chenro mar pith yien tielo $3 kendo gibiro neno ni yiende go eko riti. Sisi tumeadopt hii forest imekuwa yetu permanently mpaka ijae miti. Na kwa hivyo nimepata chairman wa CFA hapo hapa. Tutakubaliana gavana na serikali kuu na nikisaidiwa pia na Ministry of Interior na PS Ray hapo hapa. Tunataka CFA ya hapa, wananchi wa hapa wenyewe wakuwe ndio wanapanda hiyo miti na watachunga mpaka ikuwe kubwa. Jagoro maongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende noyuoro chenro mar pith yien e gode mag gembe ne oyango ber mar tiyo kanyakla e wach mar pith yien mar kedo gi pek mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Our national government administration officers are at hand to work closely with our colleagues from Kenya Forestry and the county government and the local leadership to ensure that in a matter of years these hills will not be as bare as they are today. Change na hii mambo ya deforestation, it does not affect one government or the other. That is why we are united here to plant trees. Na tumesema si mchezo. Na kama umekuja kupanda mti moja, pole sana, because we are each planting more than 100+ trees. Chenro mar pith yien bende odhi nyime kaunti ma Migori mane otele kod jagoro maongirore e migao mar somo ma ochung'ne kuonde tiegruok mag lwedo mane okwayo jodak e kaunti no mondo were kod tim mar ketho yien kod aoche manie alwora no. Ne ojiwo jopiny mawuok e kaunti ma Migori mondo odhi nyime kod pith mar yien kaka yor kedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Today was 100,000 trees for this county where I have been sent, and divided by the sub-county. Every sub-county is supposed to do 8,400 trees. We can, as an individual, as a country, as individuals, take the responsibility and ensure that our environment is recovered. Samoro ndalo ma oro biro wayudo ka pi jomokunyo yewni wayudo ka yewni giduono nikech pi moromo ok donje i lo mondo pi ogudre lo kuma gijagudore ga ntiere banks mag pi e lo ka. Koro kwa pedho yien to banks mag lo gi bro recharge, iluongo gi ni aquifers bro recharge. Mano konyowa wawegi kata kapok wawacho wach mar global warming. Yien mwapidho gi bende ntiere gi tije mopogore opogore moko wanyalo tiyo go wawegi e miechewa. Wanyalo timo go gik mang'eny, moko kuom gi wapidho go nyaka jamni. Koro miyo onego wapidha yien kata kwa wach mar climate change wapidh mondo umuhimu mwayudo ber margi okwongo konywa monde kapok wadhi handle climate change. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.